Koro EALA nochaki mondo bed legislative wing mar pinje mag East Africa ma loso chike manyalo miyo weche mag East Africa mag ohala, mag currency, mag siasa obedo personalized. Mokwongo ne en wach mar ohala, nikech ka pinje abich go obedo kanyakla achiel to gin ka bucket of ji 5,000 plus. So mano en a big economy. Mane manomiyo pinje abich go owinjore ni nyaka gidogi kendo gibed kaka East Africa Community mondo gi promote ohala e pinje mag East Africa, gi promote weche mag siasa, gi promote weche mag currency. So basically mane manomiyo EALA nochaki. EALA can be compared kaka pinywa bar Kenya koro kaka National Assembly manyalo bedo compared gi EALA. EALA in a bigger sense and a legislative wing mar pinje abich mag East Africa Community. Manakar pinje abich kanya ngene chakre ne chake sani koro ka oyier mano tok yier mabende